ochopo nyim duol mochung' ne achiel mar oganda NCIC mar duoko penjo e weche mag athuye manowacho. Jad burano onyiso duolno ni weche manowachogo ne ok okaw e yo makare kaluwore ne ok oulo gik mane iparo ni weche go noulo. NCIC ochiwo siem ne josiasa duto ma pacho ka e weche ma ikira oyaye manyalo kelo athuye. Duolno ma ochung' ne achiel mar oganda NCIC oramo ni gibiro rakore gi lep mora mora ma ibiro yudi kakeyo weche manyalo kelo athuye ne oganda, ahinya to weche ma ithor kere kinde rombe mag siasa. Kawuono jad bura ma Mukurweini John Kagushia nochopo e nyim duolno mar duoko penjo weche manowacho mag athuye. If we understand that we are facing an investigation, we'll respond differently from the way we are responding. If we are in a hearing, we'll equally respond differently. May we have a clarification? Okay. Are we engaging ourselves in an investigation or in a hearing? We are giving him a fair hearing, and that's the word that I want to use. Okinde ma Kagushia onyiso duol mar NCIC ni weche manowacho e kaunti ma Nyeri ne oloki kendo kaka ne gichopo ne oganda ok kaka nowachogi. The law must be applied objectively and fairly to all Kenyans. I feel, of course, and rightly so, that too much attention has been given to Kagushia, whereas we all know what is happening in this country. I want to ask the other clients to follow suit. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest. Jakom duolno Dr. Kefa Umae wacho ni duolno koro dhi golo koke ne josiasa madiro weche mag athuye pachoka mar neno ni oluw kodgi chik kaka dwarore. Restrain yourselves from uttering narratives out there which will polarize this nation along ethnic lines. Midhiero ma Kagushia nochakore bang' ka nowacho weche moko e romb siasa moro manoyuoroe e kar chung'od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri, kama ne osemo jodak ma alwora mar God Kenya ni kik sir lwedo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kweth siasa mar Linda Mwananchi ochwalo ng'ur ne aput mawinjo buche mag siasa kadwaro ni mondo omi osund duol mandiko duond buche siasa pachoka mondo opwodh Linda Mwananchi kaka duond bura margi. Linda Mwananchi okoni apisi mar ORPP ne oketho chik kuom dagi puodho Linda Mwananchi kaka duond bura margi kara tok pedho boke mayanga diera ni nyingno en margi. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Mochwal ne ute fwambo yango maler ni aput mayalo duond buche mag siasa okaw motegno kendo mapiyo dwaro mar riwruok mar Linda Mwananchi mondo okundi apisi mandiko duond buche mag siasa pachoka ORPP mondo yangi Linda Mwananchi kaka duond bura margi mar siasa ma ok mar ji mamoko. E barua no Linda Mwananchi ong'ur ni duol mandiko duond buche mag siasa Thurka ne oketho chikre ndiko duond bura mar Linda Mwananchi bang' rango mana maweth pend chike matayo kaka indiko duond buche mag siasa kata bang' pedho bok masiro dwachgi. Bura momake kod jaod bura ma Soba South Carolina Omondi, Pauline Njoroge kod ji mamoko okonine gi kuonge nying mar Linda Mwananchi Movement kaka duond bura kendo tengene gi kuom ndalo adek koya tarik 4 dwe mar auchiel 2026. Kata kamano achien ne okonegi ni kweth moro osendiko chama margi mar Liberty National Democratic Alliance e yo madundo Linda. Linda Mwananchi okoni kokalo e mbui margi gin kod ji ma ok tin ne 55,000 ma osendikore kendo ji ma ok tin ne 13,000 osechiwore mar chung' kod kwethno. Mano kochopo tarik 13 dwe mar 8 higani. Moko kuom neno magipedho ting'o kuonde magisetime rombe mag siasa e kaka Nakuru mane gibagi romo tarik 19 dwe mar 4 2026, Vihiga tarik 25 dwe mar 4 2026, Kisumu tarik 26 dwe mar 4 2026, Kisii tarik 3 dwe mar 7 2026, Kakamega tarik 8 dwe mar 9 2026 kod Homa Bay ma tarik 16 dwe mar 8 2026. Magi timore ka kweth maketo sirikal tesre bende obedo kod romo madundo Nairobi kendo giwinjore mare biro yiero ng'at achiel kende magi dhi sire yiero mabiro 2027. E barua ne ute fwambo gikoni ng'ato ka ng'ato
kwethno biro seto ombulu ne jal magiyiero kaka ogai margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachielo